Nairobi ka kama meeting kata mna romo mago mag MCAs mauke county madirom 47 dhi nyime lalruok ewi yore mago mag jiwo chike kod tich. Joyce kinyalo mna winja ben nyalo mna kawo twak gi kanyo moko kuom MCAs ma bende intiere godo. Giwacho nang'o kaluwore kod lai mag gi mago mag chwalo tije chakre higa mar 2022 nyaka sani. Ero kamane nya Sharon Ong'ao abiro ni achiel kachiel kowuok mano e skul mar Kenya School of Insurance mano mayudore kar dak ma South Sea bore Nairobi kae kama okinyi makawuono romo mano mar abich mano mar Legislative Summit mokelo kanyakla MCAs mawuok e counties mopogore opogore osebedo ka dhi nyime ka odiochieng' makawuono liekore ni e odiochieng' mogik kama MCAs mawuok e counties duto 47 osebedo ka romo kae mar mondo mi gipor wach kotudore kod weche mopogore opogore mano moriwo tego sirikal mar loch gwenge kaachiel kod loso moko kuom chike manyalo neno ni sirikal mar loch gwenge kata counties magwa omedo tiyo e yo makare. Okinyi makawuono Sharon antiere kae kod moko kuom MCAs mawuok e counties mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa ni to romo makamae ma en romo mar abich gik mopogore opogore ma bende giloso odiochieng' makawuono bende gintiere kod geno ni bro bed ka iketo gi e tim e yo makare to bende bro bedo kokonyo e yo machalo nade mar mondo mi sirikal mar loch gwenge omedo tiyo e pacho kae e yo makare ahinya to tok kane wachako bedo kod sirikal mar loch gwenge mano chako tiyo e pacho kae tok kane osekal katiba mano mar higa mar 2023. Sharon yena mar mondo mi atwa kod moko kuom MCAs mantiere godo kae antiere kae mokwongo kod MCA mano Maseme mayudore e county ma Kisumu mano Sethoku mana miye thuolo mar mondo mi olernwa ne ni to romo makamae gin kaka MCAs gikawe yo machalo nade to chike ma ibro bed ka ikalo kae gibokal gi yo makare kose oyo machiegni ahinya iloso kod Ramogi TV okinyi makawuono kinyalo mana fulrinwa inyiswa ni MCA makanye tingiswa ni romo makamae un kaka MCAs oboro konyo nade e tego sirikal mar loch gwenge kaachiel kod tudruok e kin sirikal mamalo kod 10 counties machiegni. Erokamano Joyce, nyinga en Sethokumu kakisewacho an MCA mar East Seme County ma Kisumu. Wan e romo mar abich kaka MCAs duto te manie Kenya ka wang'iyo kaka wasebet ka waloso chike kata ka watiyo gi chike moselos mondo kony weche mag devolution e Kenya kaendi. E romo machal kamaendi watemo ng'iyo ni chike mantiere bende gitiyo maber ka ok giti maber bende nitie kaka wanyalo wilogi mondo gimed konyo weche mag devolution. Bende nitiere chike monego bed ni waloso manyien mondo med tego weche mag devolution. Adwa chiwo kaka ranyisi ni waseng'iyo ni Kenya kaendi nitie ywak ahinya e weche mag wage bill but wafwenyo ni kata obedo ni waywago wage bill but pod nitiere staffs ma counties dwaro. King'iyo osiptende wa pod onge nurses and doctors, king'iyo schools, our ECD schools pod onge teachers, but at the same time waywago wach mar wage bill. King'iyo jo community health promoters pod onge kaka wanyasogie payroll nikech wach mar wage bill. So sani ema wang'iyo ni to walok chik mawacho ni 35% of our budget mondo bed wage bill mondo wane kaka wanyalo soyo more staff mondo kony e weche mag service provision in our different counties. King'iyo weche mag oversight, ere kaka wanyalo tiyo maber gi Senate mondo watim oversight ne counties ma ok okelo dhawo, ok okelo koko, but wamedo mana konyo jopiny. Mano miyo waromo each and every year wang'iyo ni chikewa tiyo nade, to chike mabeyo to watemo jiwo nade, to chike maricho to wagolo nade, to chike maonge to waloso nade. Kang'adi matin Seth wang'eyo ni romo makama e kinde mano chakore e jumani MCAs ne ong'anyo ka koro ne gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto emobi achiel kachiel e romo makamae kaloni ni kata jatelo mane ora ne giriembo ka giwacho ni oyo gidwaro jatend piny. Ang'o momiyo ne dwaro ni jatend piny obi? Ere kaka onyalo konya inyanya to e tego sirikal mar loch gwenge? Erokamano, I think gima notimore ni there was misinformation gima nochopo ne MCAs manobiro e romo. Ni wacho ni jogo mano rais nonego bed ni biro romo gi MCAs mondo watwagi weche mag chike mawaloso Kenya kaendi, to ng'ato nobiro mowacho ni gimomiyo rais ok bi en nikech ni wadhi goyo ne koko kaka MCAs. Mano gima nochwanyo MCAs emono gidwa nyiso rais ni kadi bed ni ng'ato nonyise ni kik obi kae nikech wadhi gone koko to wan ok wan gi chenro no, kadi bed nooro ng'ato nikech noluor ni ok wadhi gone koko to ne waonge chenro no, ne wagombo ni mondo bi mondo walos kode makane nitie ng'ato manomiye information machal kamano kaluwore gi gik mane timore kaendi. Mano information ma MCAs ne chiwe mbele kacha ni rais wan pod waheri, wagombo ni bi mondo watwagi mondo wane kaka wanyalo konyo jo Kenya. Maka ng'ato nowacho ni wadhi goni koko to ok wadwar ni ng'ano ochiw information machal kamano nikech chwanyo kindwa
kod Office of the President. To katieko kodi Seth, e romo ma kama en mano mokelo MCAs mawuok e counties mopogore opogore. Un kaka MCAs wang'e ni tiju en mano mar oversight kachiel kod kata loso weche mag budget e counties kacha. Untiere kod ting' mane maduong' monego bed nutimo mar mondo mi une ni sirikal mar loch gwenge omedo tiyo e yo makare? Tijwa maduong' mana kaka isewacho en loso chike matayo loch gwenge. Achiel kuom chikego en finance bill mang'iyo kaka inyalo ng'ado osuru jopiny. Machielo en kalo budget mang'iyo ni development madhi ne jopiny chalo nadi. Bende wang'iyo kaka inyalo choko osuru ma loso developments go. So our biggest role obedoga summarized into 3: oversight, representation and legislation. Maduong' ahinya en legislation maluwe en oversight in my opinion. Kech nyaka wang'e ni to budget mwasekalo ni bende itiyo kode yo makare, bende pesa mochiw ne jopiny wayudo value for money. Bende jogo mwamiyo teko mondo ti gi chike ma Kenya tiyo gi chikno kaka oluwore. Then kama japiny ok nyal chope kaka jo iseme ok ne nyal chopo ka jo Kisumu County ok nyal chopo e 5th Legislative Summit. Abiro ka on their behalf mondo awach weche gi kaka member mar Kisumu County Assembly kendo representative mar East Seme. Erokamano ahinya. Sharon, mana ka pod inyalo medo winja pod antiere kod MCA machielo ma bende dagom mar mondo mi obiane kae mar mondo mi en bende ochwal duonde kotudore kod romo mar abich mokelo kanyakla MCAs mawuok e counties mopogore opogore. MCA mantiere godo nyadendi ni wuok e county ma Siaya. Ofilrenwa mar mondo mi onyiswa ni ochung' ne ward mane e county ma Siaya machiegni Ramogi TV. Erokamano amoso nyikwa Ramogi ajwang' duto nokwe. Nyinga iluonga ni Susan Okwiri Sino. An MCA ma West Game Ward, Game Constituency, Siaya County. Romo ma wantiere ni an kaka the organizing secretary mar County Assemblies Forum mochoko romo ma kawuono. Machiegni nye etwa kod Ramogi TV okinyi makawuono. Romo makama e wang'eyo nokelo kanyakla MCAs mawuok e counties mopogore opogore mar mondo mi ulos ewi weche kaka inyalo teg sirikal mar loch gwenge. In kaka MCA mawuok e county ma Siaya, ere kaka uchiworu mar mondo mune ni utego loch gwenge mar mondo mi jopiny e county ma Siaya uwinjo mit mar sirikal mar loch gwenge. Inyanya to kowuok e gik mawuok e sirikal mamalo kabire sirikal mapiny. Erokamano, waduoko erokamano ne the forum mar MCAs ma iluongo ni County Assemblies Forum. Wachokore ka ma en chokruok mar abich nyaka ne loch gwenge bi. Kendo en chenro makelo ji duto kanyakla, MCAs moyier mogwel ji duto kanyakla kendo wuotho kamoro achiel. Wabiro ka mondo wago mbaka kendo wapim wane okang' mwasechopo. E thuolo ni waromo gi ji mopogore opogore, waromo gi partners ma samoro bende bedo involved e loch gwenge kaka the CRA nye wan godo nyoro control of the budget, wan gi migepe mopogore. Ma e thuolo mwaromo kaka jogo duto matiye loch gwenge, wane kama loch gwenge osegikie gi kama wadhiye gi challenges mantie gi kaka wanyalo loso the gaps mantiere in between. To e gigo ma uloso kata gigo ma uporo wachne e summit makamae, be niparo ni bro bed ka iketogi e team adiera? To kata ka wang'iyo e summits mamoko mosebedo, ma en summit mar abich, kwa ng'iyo summit mamoko mosebedo, bende resolutions mosebedo ka ukalo e summit makama, bende iketogi ga e team mar mondo mi jopiny bende winjane mit mar devolution? Anyalo wacho ni iketogi e chika. An kuom bet masebet godo ne ayudora e loch ma okalo mar kinde mar 2017 nyaka 2022. Resolutions mano kal diere no manantie bende dirono ne an the same nan member mar now represent Siaya kan an member of County Assemblies Forum, the governing council. Kendo nyachaka ayudora sana. Anyalo wacho ni gisebedo ka gitiyo kwan kama lopra abich osebedo ka tiyo. Watemo mondo kwan eno wasechopo nus mar kwan 50%. Wang'e ni gik moko bro bedo resolve kendo gik moko bro dhi maber. To en ang'o maduong' mogik modwaro ni muwuok godo e romo ni modwaro no kete tim makang wuok ka odiochieng' makawuono to dhi godo makata kopenju nu uya e romo Nairobi, ang'o mukelonwa ka jopiny to modwaro no kete tim e yo makare? Mwadwaro no kete piny kabisa en pogo mwandu kata resources mag piny. Wadwaro ni kaka chik wacho ni allocation onego beni bet revenue allocation onego beni biro ne jite. Wadwaro no bi marom kendo mondo gini ji owinj, mondo ji obed marom.
Erokamano ahinya. Sharon, mana kaka iwinjo, antiere kae kod moko kuom MCA. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar twak kod okinyi ma kawuono. Kanyalo mana yudo MCA machielo mar mondo mi en bende onyiswa ne ward mo represent to owuok e county mane to odiochieng' ma kawuono e romo ma kamae ma gisebedo godo, ere ber ma gibiro bedo ka giwuok godo kae ka gitero ne jopiny e wards mopogore opogore ma giwuoke. Machiegni intiere Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar mbako romo. Watwako tudore kod nono tij MCAs. Un kaka MCAs ma ochokore kae odiochieng' ma kawuono e romo mar abich mano mar Legislative Summit. Romo ma kamae un kaka MCAs mokwongo ere ber ma uwuok godo kae ma biro konyo e tego sirikal mar loch gwenge. Kinyalo mana chako gi nyingi gi ward mi represent. An iluonga ni Honorable Jennifer Obonyo. Jennifer Obonyo en MCA mar Kisumu County Assembly. Awuok e ward mar Southwest Kisumu, Kisumu West Sub-County. Wan ka e romo mar 5th Summit mar County Assemblies Forum. An kaluwore kod wach mipenjono, an kod geno ni rombwa makani ok bidhi nono. Kaluwore gi discussion mosebete chakre nyaka nyi wadonj ka, weche mwasewuoye wan gadier ni idhi kete tim. Nikech mokwongo nitie magik manyo chandowa kaka weche mag kawo otim requisition ni mondo pesa obi e county swa to budho. Nyo wayudo report maler kowuok kuom Nyakango mowacho ni ka papers olos maber to onge gima pesa nyalo budho ne ka ok approve mondo pesa obino mapiyo piyo mondo development otimre. Mano an godo gadier ni kaluwore gi dwoko manyo winjo kuome nyiso ni koro kwa kawe makosa, nyiso ni samoro jowa mok los papers maber ema miyo gigo budho. Mane kaka nyalo dwoko mano. Erokamano ahinya. Kanyalo mana yudo MCA machielo mar mondo mi wadhi mana mapiyo piyo kotudore kod ni sa bende waonge kod thuolo malach ahinya. Machiegni ahinya intiere Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kinyalo mana nyisowa nyingi, ting'iswa ward mi represent, kae ting'iswa ni to en ang'o maduong' mudwaro mar mondo mi ochwalnu e kinde ma untiere romo mar abich kaka MCAs. To bende MCAs osebedo kod gino mar Ward Development Fund modwaro ahinya ne omiu MCA. Ang'o mudhiro wach makamano ahinya machiegni? Erokamano, nyinga Millicent Omuya, an MCA ma North Seme Ward. Mokwongo awacho ni main thuolo ma MCAs radonga godo higa ka higa. Koro ma mar abich nyaka ne devolution chakre. Wan ka MCAs wan ma wan in touch gi japiny, wan ma wan piny mogik. To kirango ng'ato kaka mbunge nigi pesa ne mo control. Wan be wasegombo mondo mi wafandwa miluongo ni Ward Development Fund. To nekech waparo ni en pesa ma kapo ni omiwa, wabiro bedo gi thuolo mar yiero gigo mwadwa timo kaluwore gi dwach japiny. Koro en genowa kendo podo wa fight kabisa mondo kaber to MCAs obed gi Ward Development Fund mondo miwa thuolo mar timo gik moko kaka chunywa dwaro kaluwore gi dwach japiny. Kamano. Erokamano ahinya. Kanyalo mana yudo ng'amogik ma bende abobedo ka twak godo kinyi ma kawuono mano kotudore kod romo mano mar abich mar Legislative Summit madhi mbele mane skul mar Kenya School of Insurance bore Nairobi kama yudore South C. Machiegni ahinya e Ramogi TV okinyi ma kawuono inyalo chakonwa gi nyingi tinyiswa ni i represent ward mane e pacho kae to pachien mane kotudore kod romo makamae makoro un kaka MCAs owinjo bed ni uloso chike to chiko makamago onego bed ni konyo jopiny. To ere kaka ukonyo e tego sirikal mar loch gwenge machiegni? Erokamano. Mokwongo iluonga ni Karen Ajwang' Odhiambo, an MCA mo represent Kaloleni Shauri Moyo Ward e Kisumu County. Wantie e 5th Summit mar County Assemblies Nairobi ka. Geno marwa en ni kaka nwabiro gik mane wadwaro autonomy. Koro ka wacho en simple term, autonomy en ni ka pesa owuok e exchequer, national government obiro e county to koro jo assembly yudo margi direct, ok ni okalo through executive nikech mago kelo delays. Kwa yudo pesa wa direct to wanyalo tiyo kode kendo gige wanyalo dhi piyo piyo mok nwa rito masa moro ok wayude te kaka nwa expect. Mar ariyo en pension scheme. Ne waneno ni wan bende duration momiwa maen 5 years. Kwa tieko to wambe at least ka Nyasaye otam ni okiduogo kata kukonyi ni duogo to nego beni yudo gimoro matin minyalo konyorigo kaka ng'ama nosetie government. Mar ariyo en pesa ma delay ka ir controller of budget waoro requisition warito kucho samoro nudhi wuoth poko chulu koro ncha wapenjo ni tang'a timore. Koro ne wamor ni nyoro control of budget Nyakango no biro kamo explain. Wan bende kaka jo assembly nti gik moko wasebedo kwatimo maber. Koro chakre nyoro nwang'eyo kendo wadhi temo mondo mi watim gigo kare. Mogik ne wadwaro president marwa ma en His Excellency Ruto mondo mi obi mondo waket ne gigi
en bende mondo winji kwayowa gik mwadwaro. Unfortunately nokobiro, but wageno ni chieng' moro wabiro rado kode. Erokamano ahinya. Kapod wantiere kae, Sharon, pod adong kod MCAs mamoko ma bende de gom mar mondo mi ochwala ne pachgi. Yiena mar mondo mi amigi thuolo mar mondo mi gin bende gichwala ne pachgi kapok aduoko iri e studio kacha. Machiegni intiere Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kinyalo mana nyisowa nyingi ting'iswa ni i represent ward mane e pacho kae machiegni. Erokamano ahinya ne Radio TV. Nyinga iluongo ni Eunice Atieno Alando. An MCA ma Kisumu County. I'm nominated. Kenda represent the entire Kisumu County. Migao mar women leader, as a women leader. E thuolo mane wabiro go summit ni, ne wabiro kaka jo MCAs, kendo wang'eyo ni MCAs e joma chiegni gi jopiny e ground. To allocation mimiyo MCA pok wayude yo maler, ema ne wabiro ka kendo wapush very hard ni mondo each and every ward mondo mi allocation mare ma MCA bende nyalo MCA moyiere ward no bende nyalo control pesa, to nikech gine ma gichiegni gi jopiny kendo devolution no biro ni mondo dongruok ochakre gi piny mondo japiny oyud right mare kaluwore gi osuru ma in bende ogolo e thurwa mar Kenya ka. Kaka nominated MCA, wagombo ni sama ward fund ikalono to allocation mar affirmative action bende mondo wuogie mondo the nominated kaka one bende nyalo nwang' allocation monyalo control ne jogo mo represent. Kech jok mo represent biro irwa ka gin kod ywak mopogore opogore because we don't have any allocation, waonge any development mwanyalo miyogi. En geno marwa ni ka wabiro ka ward development fund no inyalo kadhe to be along with the affirmative action fund mondo koro wati kanyakla, wati ka wategno mondo wami jopiny gimomiyo wa represent gi county assemblies mawa. Aparo ni mago emanua wuoye to awacho ni disappointed mawa nwang'o nyo wabiro gi hamu mondo mi warom gi our president, our Ron mawahero, mondo mi wagogodo mbaka wang'ise weche ma wambe wan go, nikech adier kane itimo election ne wan gi ballot boxes 6 manoting'o mar MCA to noting'o mar MP, noting'o mar senator, women representative at the county level to gi mar president. To duto te waneno ka migewni mag yiero mamoko go gin gi teko momigi to gi thuolo gi pesa ma ginyalo control. To ka wabiro back e ground e county ka to MCAs to koro ok ne ka gimoro, koro wadwa go mbaka gi president marwa, to ok wang'eyo ni kata intelligence ema nyotero wache yo mopogore momiyo no kochopo, nikech wan kode gi mor gi geno mondo mi warwake wago kode mbaka, owinji ywakwa, one kama onyalo kete ywakwa mondo wadhi mbele. To ka ng'adi matin mosainya kuom ng'adi, bende untiere kod geno ni gigo duto ma udwaro, gigo duto ma ugoyo mbaka ne kae ibo bed ka ikete time yo makare, kosen mana mbaka mabro rumo gi kae to kudok e counties mopogore opogore to wach makamano kete time? Kaluwore gi penjo mipenja no, mane momiyo nyo wagombo ni mondo president marwa obedie, mondo wabed gadier ni mbaka ma wagoyo gi idhi ketie tim, nikech en gi teko duto monyalo instruct each and every department mondo o implement gik ma wadwaro mondo mi otimrego. To nikech biro manoko biro no, wadok ka koro chunywa ni piny ma ok wang'eyo ni to wabro chako nang'o, to wagik nang'o, to weche wagi dhi chopo nang'o. Ta walamo Nyasaye mondo donji chunye mondo chieng' moro achiel opar mondo luong MCAs mondo bed go piny, nikech sama nigonwa kura nogonwa kura machalre, to kendo wan be wane mwamako wane mwane foundation mar ground piny ka kama inyalo nwang'wa, nikech devolution ing'eno chakre piny to wane mwachako from that ground kaka MCAs. Erokamano ahinya, thuolo marwe marumo kinyi makawuono mana e yo machuok kende, kanyalo mana rwaki mana mapiyo piyo ka watieko kodi. Geno manie en mane kotudore kod gigo duto ma utwake kawuono, bende ibo bed ka iketo gi e tim e yo makare mana mapiyo piyo kichako